Mar ponono wantiere kod ponono kinde ma koth chwe bende wayudo ka nitiere odundu moko kata nitiere kod wanyalo luongi kod dho ngere ni sewage system. Bende wanyalo yudo ni nitiere gwenge moko ma sewerage system margi ok ni kare. Kaluwore ni koth ka chwe to ponono kata sewage no nyalo pi nyalo pong'o bende to kendo nyalo kere ma ket aluora ma kamago ponono bed kata kod tik marach to bende sewage ma kamano nyalo donjo kata e pi maler ma bende jopiny tiyo godo. Wechego mag sewage jopiny sani onego bed ni timo nade mar mondo mi sewage ma kamano po nono kik muoji ma donj kata e pi mamoko? Fred. E sama chalo kamae ma ula nitie, kapo ni ok wawito yugi e yo maber, to yugi gi yudo ka ema dhiga dino siwa. Koro chenro mwatimo gi sani en neno ni sewerage system gi drainage system oyawi kendo pi kalo kata yugi maricho mag pi go kalo e yo makare ma ok ni gipong' kendo gipukre oko ma mano nyalo miyo lando tuo. Sana sana yudo kapo ni sewage kata yugi buga modhi molandore oko tiyudo ka kata lwang'ni dhi to donje to pod luoro ma process machak gemi chiemo mwachamo ma gin matuoche mag ambululu. Koro waneno ni wayawo drainage system gi kendo kata sewerage system bende wayawo mondo mi wane ni pi ringo e yo makare ma ok odhi opukore oko molando tuoche maricho manyalo gemo tuo mar ambululu. Jerry kaduogo korka kori nyaka sani in kaka daktari ma bende wantiere godo e studio kae ma bende po noleronwa moko kuom tuoche ma bende nyaka sani ji nyalo gamo ahinya ahinya te kinde gi ma koth chwe. Wang'eyo ni Jerry kata obedo ni watemo mar mondo mi wajiw jopiny e kinde ma koth chwe to po nono ok onego bed kata ni yoro pi kacha gi tien to wang'eyo ni nitiere nyithindo